Jatend piny owacho no to kapodi to ndipo ne ong'iewe adi mondo inyalo ndikonwa nambari 360 inyiswa pachi wi wachno. Winjo no lose nengo no los gakili. Kukete poko kete pesa. Koro mwenda poko keti. Koro hoketo mwenda to dhibedo maber moloyo. Akili ni mali. Koro kanye kama akili mali akili juda onje. Nyakora mugwadhi nyime. Nyasi mar Eid Baraza maibago Mombasa bang' loro tweyo mar Eid ne olokore paw siasa kama jo siasa nopogore paro ewi wach ng'anyo ma kweth mar Azimio osebedo kabago e pacho ka. Kora mgajuang kweth jotelo ma odok korka Kenya Kwanza ose Azimio ewi ng'anyo go kagiwacho ni oserocho chenro mag sekta mar limbe. Kata kamano jo siasa mag Azimio to ne omako chung' motegno ni ng'anyo opuodhi gi katiba kendo kwethgi mawuok ka dho wadh nam chumbi biro medo riwore gi jowetegi mamoko e gwenge mamoko ma pacho ka mar siro ng'anyo ma ochan gi Azimio. Sisi kama wa Kenya lazima tuseme, lazima tu protest, lazima tu demonstrate, lazima tupeleke voice ijulikane ya kwamba wa Kenya hawana raha na yale yanayofanyika. Na Abdulswamad Sharif Nassir anaweza kukiri ya kwamba tulikuwa na rais kule Mazera Kasemeni tukifungua Mwache Damu, mradi ambao uliweza kusimamishwa kwa sababu ya handshake. Awapatia huru. Tena musifikirie eti kila mmoja awe na huru wa kumfuata yule anayemtaka kisiasa, lakini tofauti za kisiasa zisiwe ambazo